Familia kod osiepe kosir kod moko kuom josiasa obago ng'anyo kawuono mar sundo obila timo nonro mapiyo ewi tho mar miyo Rachel Wandeto mane omonji kendo puk kuome petrol kaeto otia kuome mach. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi leronwa, achich achiel bende nomaki ewi monjno. Ne en wuoth ma ochakore ka thieth ma Kenyatta nyaka ilog tich mar obila buore Nairobi. Wuoth mar sundo obila timo nonro mapiyo kendo fwenyo adier ewi tho mar Rachel Wandeto, miyo mane omonji kendo puk kuome petrol kaeto otia kuome mach. Chal mane oweye kod hinyruok kendo bang'e miyo wito ngimane. Familia mare wacho ni ne gineno masira makamano e mbui kendo en gino ma pod oweyogi kod buok. This one came as a shock because we saw it in social media. And we saw, there earlier, we had seen our sister trend with the tattoo. And then we saw that the lady who had a tattoo had been banned. So it was traumatizing. Nyamingi Susan Wandeto omedo ni ne ging'eyo ni Rachel ohero weche siasa kendo ne gimiyo luor chung' mare. We knew that somehow she loves politics. And we did not have any problem with it. We respected her position because she has freedom as every Kenyan of association, she has a freedom as a Kenyan. Ng'anyo makamano otelo kod josiasa mopogore opogore mabende ochiwo duondgi ka gikwedo tim mane otimne Wandeto. Biro kaka nyinam nekech waonge gi ukabila mora mora ei siasa wani kendo watamore ni mondo nek mabiro bedo katimore seche ma watimo yiero mora mora nikech ng'ato ka ng'ato nigi right mare mar support ng'amohero. Omiyo wan nyinam wan ka kendo wakonyo nyarwa ni wabiro ywak gi joge. To have a young woman, a mother, a sister, a wife, a daughter be treated in such inhumane manner, meet such a death, untimely and cruel, is unacceptable and should be condemned by all leaders across the political divide. Dwachgi maduong' en mondo familia mar Rachel Wandeto oyud ratiro kendo bila okaw okang' mager mar chik ne jogo mane otimo ne tim makamano. Tunasikia uchungu ndani ya roho zetu wakati tuliweza kuona Rachel Mudhoni Wandeto wamechomwa, na mpaka saa hii hatujaambiwa mwenye kumchoma ni nani. Mpaka saa hii hatujajua kwa uhaki ama ukweli nini inaendelea. Gino miyo wan kaka nyinam wake mea kendo wawacho nang'o? Justice for Rachel. Wawacho nang'o? Justice for Rachel. Nyaka sani obila osemako achich achiel moyang nyinge kaka Josiah Njeru Njiri mawachore ni derep taxi kendo ma osebedo kating'o Wandeto e yorege mag wuoth. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ywaruok nomuoch e kind obila gi jopiny mane rik ng'anyo ka kwedo nek mar